Opakruoti kwa Ramogi, kama nyako ngitara Ramogi TV ka une wangsae chenro maroma rangich welo kama kelo ni weche mosebedo katimore pacho kaendi wantiere ga Elizabeth Atieno mwalimu teacher kaka jaloko marwa bange sadek e buch jopiny wabrogo mbaka gi Dr. Uma Oluga. Dr. Uma Oluga en jagoro mongirore migawo mar thieth. Wach mar cancer gi shani osebedo ka kelo midekre, wach mar HIV and AIDS bende osebedo ka kelo midekre, wach mar shani giwacho ni pesano moketnegi no okoromo. Wadhi penjo jagoro mongirore ni to gin gi chenro mane mar ng'iyo ni wach mar thieth ni dhi maber. Weche duto mag sha gi weche mag thieth ng'enygi ni kama Dr. Uma Oluga nitiere. Dong ni PS Medical Services. Koro penjo mora mingo ari adek auchiel nono kaka inyalo yudo waor penjo go chon mondo sa adek buch jopiny kwako kod mbaka to penjo go to duoki achiel kachiel. Kamano an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. My expectation with the candidates whom we've already cleared, I expect them to have a peaceful campaign, free of violence. IEBC ochako puodho jochung' malaro kombe od bura ma Kasipul, Ugunja gi gwenge mamoko. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. Ng'anyo mar jotije mbalariany nenore ni ok dhi rumo machiegni tok jotije go tamore omenda ma sirikal oketonegi. Na tulikuja kuzika mke wa brother yangu ama ndugu yangu yule mkubwa, lakini kukatokea jambo lisilo la kawaida, tukakuta court order na tukasimamizwa. Anyuola mar jago moro iko kondra bolo bang' familia mar jaode tame iko miyono ni ne pok otieko chike mag nyombo. Erokamano, duol mochung' ne yiero IEBC ochako chenro mar puodho jochung' madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo ma ibago tarik 27 mar dwe manyien tok tho mar manen jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Jochung' 13 osewuok oko mar laro lemono kendo moko kuomgi IEBC koro osepuodho. Jafwambo marwa Ali Abich nigi wachno maler. Chendo mar gokogono kendo puodho jochung' molap dhoge ndong' ne kom od bura ma Kasipul yiero madundo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Ne IEBC ochako kinyi ma kawuono e apisgi mane Kosele. Chendo ma IEBC biro tieko odiechieng' ma kiny. Jachung' mokwongo mane ochopo nyima IEBC gi otese mage mondo mi opuodhe sa 2 mar okinyi en jachung' Philip Aroko malaro kom od bura ma Kasipul ka ok ochung' kod wuon bura moro amora. Ka Aroko mane oten kod johera mage ne osingo timo kampen mar kwe ka ok onien gi chir mar kawo komno. Kwe kende mwalando ne jowa ni nyaka wabed gi kwe, ok wadhi engage e gik ma ok dhi konyo jothurwa. Process ni kaka jo IEBC onyisowa obiro bedo maber. To wan bende nyaka wang'iye mondo bed maber. Bang' Philip Aroko to IEBC ne okolokino nono tese mag Collins Okeyo malaro komno gi tiko maduon bura mar MDG kendo bang'e to IEBC ne opuodhe kendo miye teko machako kampen mare ka okono yekore ne yiero no. Collins ne oloko jachung' maduon bura mar United Progressive Party UPA Rateng'o Tiende mane okoni ne rwath mang'uto romo jok ne kom ma Kasipul. Akwa jomochung' wetewa wae uliganism jiyo kwa kura e yo makare. Yo kwa kura gi muolo. Adwalando ne jo IEBC opuodha kendo kawuono ne kura an jachung' goti nyake debe. Kar sabik mar odiechieng' jachung' mar ODM Boyd Were ne omulo apise mag IEBC mane Kosele kotene kod jotend wuon bura mar ODM kaachiel kod johera mage kendo bang' puoth mare Boyd ne osingo timo kampen mar kwe motelo ne yiero madundo no. This new journey will work together with the people of Kasipul and will bring this seat home. Jotend wuon bura mar ODM ka otelegi gi jalupo gai maduon bura no Abdul Swamar Nasir, Geoffrey Ososi kaachiel kod jakom gi Gladys Wanga ne osingo timo kampen ne jachung' margi nyaka gineno yudo komno. It's a great feeling and I want to thank the people of Kasipul who have come out in large numbers to escort our candidate Boyd Were Ong'ondo to come and present his papers here today.
This is just the beginning of a journey, which we are going to walk until the 27th of November. When you sit down to plan your campaign, know that these resources, the entire resources of the party, these are the resources of the party, are available for you. If there's a village somewhere with Maasai-speaking people, let's send Ledama there to speak to them in their language. If there are Luya somewhere, send Osotsi and me there to speak in their language. The people of Kasipul chose Boyd. The party embraced Boyd. We are here to be able to support him from what he was once a nominee. Now he's a candidate, and God willing, he will be a member of parliament elect. Apisa mar IBC kachudu bura ma Kasipul Rebecca Buwaku okone jochung 13 biro chopo nyimgi mondo mi puodhogi kane okone jochung ma osepuodhi mondo tim campaign mar kwe. My expectation with the candidates whom we've already cleared, I expect them to have a peaceful campaign, free of violence, and they should follow their campaign schedule. Ngwelar komodu bura ma Kasipul oyowang jochung 13 mane kodun buche mopogore kama ok bino chuma kodun bura mora mora. E kinde ma ko IBC ochako puodho jochung masani ko laro komodu bura no endo marumo jochung makiny IBC kwa jochung mosepuodhi nota campaign ge yor kwe. Ali Ramogi TV, Homa Bay. Apisas mag duol mar IBC bendo puodho moko kuom jochung malaro kom kar chung od bura ma Ugunja e yiero madundo. Jochung mamoko mapod odong idhi dadho gi mondo mi puodhgi odiochieng' makiny baka wakelo ni bang' daka moko matin. Kini sani wadhi ane weche mag somo ni ng'anyo mar jotije mbalariany mag sirikal nenore ni ok dhi rumo machiegni ni tok jotije tamore omenda ma sirikal oketo negi ni winjruok mar medo osara e kind higa mar 2025 nyaka 2024. Ng'anyo margi maratipo manobagi kod mbalariany duto mag sirikal e boma ma Nairobi ka jopuonjgo bendo lero ni ok gibidok e twak kendo kapok omigi siling bilion 7.9 magibando. Simpro Sokinda miyo lero. Ng'anyo mar jotije mbalariany dhi katieko dwe sani. Jotije mag mbalariany duto mag sirikal kawuono nonywako kendo bago ng'anyo maratipo mano chakore mbalariany ma Nairobi. Kotelnegi kod jakom mar Ruasu Grace Nyongesa, kod jagoro maduong' Constantine Wasonga, achiel kachiel jotijego norie longo ka gitero kwayo maggi e od bura, apisi mar migawo mar omenda, kendo tieko e apisi mar migawo mar somo. Ka giramo ni wang' ni ok gidog e klas nyaka sirikal rie weche duto motenore kod jotije mag mbalariany. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. Kato bedo ni sirikal nyose chako twak mar winjruok manyien mar higa 2025-2029. Jotije go kwedo omenda maromo bilion 3 makoro sirikal ochiwo negi. 2021, 2025, we negotiated a CBA costing 9.7 billion. The reason why it costed 9.7 billion is because it was for only 2 years, 2 financial years. Therefore, you cannot tell us that a CBA for 4 years, 2025 to 2029, is going to cost 3 billion. The government gives RC poko nyiso willingness negedwa ni mondo jowuoe. They are offering what we can okwanyal bet kata mesa mondo wachak wacho. Koro momiyo wane ndara. To kendago mona konjo nyuol gi ma nyithindo timo e skunde ge e university sani onge. Nyithindo gi nomi pesa dwe mar 8. Ma pesa go norumo kapok gi adala. Sani gima gitimo en yoro negi pesa gichamo to ginindo to gitimo gik mamoko mawakia. Magi timore ka wach mar winjruok mar higa 2017-2021 bende pod otamore ka jotich onyono ka tiendgi ni gopgi en shillings bilion 7.9. Pod wabandho 7.9 billion magine mane gidhi e court. Ka court oseyalo mowacho ni mondo chulwa to koro government dwani mondo wachak conciliation. Mane gima ok wadhi timo, ok wadhi e conciliation with the government. Kato bedo ni tend jotijegi oyie luong mar sirikal mondo gidhi gilos wach e wi gowini, giumo igi piny ni gibiyie mondo duogi e mesa mar twak e wi omenda makamano. The cost of the 2017-2021 CBA was or is 16 billion 574,630,447 shillings. We want to minus. This is a simple audit.
We want to minus what the government allocated and what Parliament appropriated. The balance is 7,974,630,447 shillings. Dwa jotije mbalariany osiro kod riwruok makedo ne ratiro mar somo e pacho ka Elimu Bora Working Group madwaro mondo sirikal oruch chenro mar chulo jotich mondo somo dhi nyime. Weche mag omenda gin weche ma ochunge diere weche mag somo kendo weche mag tiegruok e mbalariany. Ka sirikal ok nyawuok adiera kuom chudo mar jopuonj mag mbalariany, to nyaka ng'ikni bedie kaka waneno sani, nikech adier mar wach ni en ni jopuonj koko chul maber. Tendu Wasu kod Kusu kijiromo kod jokanye migawo mar somo ewino na diere wi gowi hie ma sirikal onego chul jotijegi kaluwore kod winjruok mano bedo e kind higa mar 2017-2021. Tifruz Okinda, Ramogi TV. Tend kaunti ma Kiambu okwero ripode mag riwruok mar lakteche KMPDU manyocha olieko ni nyaka ne ng'anyo mar lakteche e kaunti no chakre, nyithindo ma kwan gi ohewo 130 osetho. Moko kuom mine mane okonyore e kar thieth ma Thika level 5 e kaunti no to wacho ni nitiere kwan mar nyithindo ma pok oyangi mane otho. Achiel kuom gi wacho ni osiptandno ne okawo ting' mar riko nyithindogo. Judith Omondi lero no wachni. Hivyo umeng'ang'ana na hiyo mimba, uende urudi bila. Lit mar liel mabiro bang' bedo gi geno mar mor mar yudo nyak mar ich ne ng'ama miyo. Nancy miyo ma jahigni 27 pod paro odiochieng' mane ochopo e kar thieth ma Thika level 5 kod geno mar neno nyathine ma okwongo. E pache ne ok opar ni nyalo bedo ni nitie ywaruok e kind lakteche kod Tend kaunti no ma Kiambu. Daktari walikuwa ni wawili na lazima wazunguke. Unaona, lazima wazunguke. Madaktari na hao wengine ni wanafunzi. So unaona, mwanafunzi akiambiwa akae hapa, daktari lazima akue akiwaambia inafanywa hivi na hivi. Lilian ne obedo kod mahao seche 12 mag muoch kapok onyuolo nyathine. Mabang'e ne oketie masin mar medo muya kata oxygen, kata kamano ne okoduogo e lwet min. Ne otho, kendo kata mana ting' mar iko ringre ne okawo kod tend osiptal, ka Lilian to ne odok pacho gi lwete ka ofwayo. Daktari anazunguka hivyo, hiyo ni 5-6 asubuhi. Wasonya walikuwa anakuja, ikabidi nimemwambia nikimbie nichukue staff fulani hapo chini narudi. Sasa hiyo time naenda, time narudi sasa mambo imekuwa sasa vice versa. Kapata mtoi, uchafu imetoka kwa mapua na mdomo. Hivyo ndo mtoi alipasa. Nikajitia moyo, nikajiambia ni mipango ya Mungu. Mana e kar thieth achiel ni bende miyo machielo Esther Wangare, miyo ma osegombo nyathi kuom higni 20, geno ne mar yudo nyodo oduono bang' wito nyathine, kendo koro dong' mana kod picha mar ich gi liel kaka rapar ni e higa mar 2025 dwe mar 9 ne obedo miyo bang' rito kuom higni 20. Seyo ne en ni ng'anyo onge, kamoro nyathine di koro pod yueyo. Mimi kutoka ile siku nilienda huko sikuwa nalala. Ukiwaita au wenye wako hapo, wenye sasa kama au madaktari wenye wanasema ni madaktari, ukiwaita walikuwa wengine wanakuambia ongea, ambia nasi, hiyo si kazi yangu. Au hata hao ni kama hao daktari wenye sasa wako interns, si wale madaktari wakubwa. So hata pia madaktari sasa, kama hiyo siku kulikuwa na daktari mmoja kwa ward, na ni yeye anafaa kushughulikia watoto wote. Kalure kod riwruok mar lakteche KMPDU, nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre kaunti no, ngima mine mayach kod nyithindo ma onyuol ma hao 140 osewitie kaunti no. Thika Hospital alone has lost 5 mothers. Yeah, we have a record that Kiambu also has lost a mother. Ruiru has lost a mother. There are others that are near misses. Gino majatend migawo mar thieth e kaunti ma Kiambu, Dr. Elias Maina, okwedo kata bedi ni okochiwo report makwedo mano mar KMPDU. The case you are talking about, you are the one who saw. But according to me, there is nothing like that, because even
When there is a doctor, it's not the doctor who come and stand there and give oxygen to the baby. Ng'anyo mar lakteche kaunti no kawuono ni e odiochieng' mar 131 ka juma ma okalo. Riwruok mar lakteche nyicha osingo lungo ng'anyo mar jochiw thieth duto e counties 47 e ranyisi mar bedo e achiel kod lakteche manie kaunti ma Kiambu. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak ma Majengo kod Huruma ma yudore Kilgoris koro ywak ne sirikal ewi chido mar alwora masani medo kelo landruok mar tuo mar nyaldiema. Jodak go lero kaka chido mar kuonde ma gidake osekelo midhiero mar tho mar ji. Apisas mag migawo mar thieth bende medo jiwo jopiny no bed motang' mar geng'o landruok mar tuo no ma ohinyo gwenge kaka Kilgoris kod Lolgorian. Wanajua yenye watoto wanatumia. Mvua ikinyesha maji inajaa mpaka huko. Mtoto akitoka hapa amebeba madudu za choo kwa kiatu, anakuja nazo kwa nyumba. Takataka hata hawaokoti. Tunaambiwa watu wameandikwa ya kuokota takataka, wanaokota kama miezi 3, hawapewi msaada, wanafutwa. Hii ndio maji tunatumia sana sana. Mimi napeleka kwa moteli, choo imejengwa karibu na maji, hatuna hata barabara. Obila makayole omako jomaundu 5 mosebedo ka chando ganda e alwora ma Eastlands Nairobi kendo yudogi kod bus dola, kido mar Falcon pistol kod magina achiel. E apedha manyo ochakore okinyi manyoro, achije 5 go omaki kani kod apiko moro magisebedo ka gitiyo gode e timo maundu. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nigi ler mar wachni. En apedha mane otimore i okinyi kama ne ondhi achije 5 ma itudo gi kweth njore masando jodak ma kuonde dak ma Eastlands. Kweth obila nyochako apedha okinyi mar tich ariyo ma gikone no kelo meko mar achije go kaka komanda mar obila Manjiru John Owuoth lero. Kawuono saa 3:30 e area mar Kagundo Road machiegni gi Spring Valley. Askari mane nitie patrol noromo gi pikipiki moting'o ji 2 ma iriembo gi ji 3. Obila lero ni achije 3 ne orakruok godo e apaya ma Kangundo Road kane gitiyo kod apiko. Ne gibolo lisasi piny ka gitemo ringo, to kata kamano obila wacho ni ne ondhigi bang' jopiny bende geng'ogi. Kane gichungogi to gitemo ni mondo giwiti magazine mating'o risasi. So askari wakakuwa suspicious, asomakogi. Obila ne odayo dho achije go kendo giyie ni bunde margi opandi gi achich machielo e kar dak ma Majengo. Jochiw arita ne odhi kodgi achiel kachiel nyaka Majengo, kama bende achich mane gimako ne oterogi e kar dak ma Huruma, mako achich machielo ma oyud gi bunde, musdola kod kido mar Falcon. Kakoro ne giyojigi to giwacho ni bunduki nitie. Kechiri magazine ok inyal ting'o ka onge bunduki. Koro ne giwacho ni bunduki nitie Majengo gi kijana fulani iluongo ni Achola nickname. Polis nodhi nyaka kuno moyudo Achola ma Acholo tero gi Huruma kuma nokane mane gipande e bunde no. Achije ma omaki gin mawuok e kuonde dak ma Huruma, Molem, Majengo, Umoja kod Kiamaiko. Komanda mar obila no ojiwo jopiny oti machiegni gi obila e chwalo ripot ewi achije mag njore. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Swadhi yuyo moro machuoko dogo bang' daka matin taneno kuseorote mag kaendi Ramogi TV ma William Nyadawa kan mawego kaendi yiero mar Kasipul is a big test to ODM and broad-based government. Waketo wang'wa wadwaro mana kwe kende emwakwayo. Kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumu. Auro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Dr. Joshua Odongo Ron, kod His Excellency Governor Marwa, Governor Nyong'o, Maendi John Onyango from Owiti Foundation CBO. Trevor Maendi Morris Ajwang ma Kisumu Nyaera. Penjina jagoro no ni ang'o momiyo shani ok nyal chul dwe ka dwe. Idwaro mana ni chule higa to ji mang'eny ok nyal afford kaluwore kod yuto. Otherwise Ramogi TV ler and we are watching kamano. Abro penje sa dek kango donjo ka endi buch jopiny odhi go mbaka gi jagoro mogirore migawo mar thieth miluongo ni Dr. Uma Ologa. Oruru mana ore penjo ga abro penje te. Aneno machielo bende dek ka endi embo Ann Mola openjo gi kizungu ni as Dr. Uma Ologa PS why those who are in employment nyalo chulo SHA dwe ka dwe to jok ma ok ti
ok dwa no chuliga achiel to gin be magionge gi pesa kendo gin be magionge gi tich. Mano mbaka mag nogo gi umo luga seche mango chopo kaendi. Ramogi TV ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni Trevor imore. Wan kaka jo boda boda mawuok Kabondo kaachiel kod oganda duto wan kod bahati kuom wach mar shano bang' yudo jatelo miluongo ni Mheshimiwa George Ogutu wuod jaote Ogutu mong'ere kaka Osman ne ong'adonwa sha kendo chulo te. Penjna jalony no ni ang'o momiyo shani nyaka chul mana bang' higa achiel ekotiyo. Ang'o mokelo wachno? Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo bro penjo na ka Collins Obuon bende wecho ni Collins maendi ker mar chokora Kenya mangima amor kaka neno Ramogi to penjna umo luga ni wan kaka chokora makata tich ma watiyo bende malong'o waonge go sha michulo higa achiel ni be wanyalo ka tich be waonge go. Erokamano mane mbaka modhigo kode Sadik udugu bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 500 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 6 3 8 kata ket order e www.royalmabati.com. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom kit Ramogi TV ka duokwane mpaka moro mana chiko uni apisas mag duol mar IBC opuodho moko kuom jochung' malaro kom mar chung'o dura ma Ugunja e yiero madundo. Jochung' mamoko ma pod odong' tidhi dadho gi mondo puodhgi odiochieng' makiny. Steve Biko lero no wachno koro.
En chenro mano chakro kinyi makawuono ka duol mar IEBC nenono obok mag jochung' achiel kendo puodhogi mar chako ng'wech mar laro kom ma ogunja. Bang' puodho Laktar Benson Obol mar United Green Movement Party UGM, jachung' machielo mar duond bura mar Jubilee Eric Ofiro noyudore kama tek ni mar obok mare notiaisei kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni kata odoko ni masinde mag IEBC to ne pod yango mane en jagoro mar Jubilee Rafael Tuju kaka jal mano winjore tiasei e oboke no. Mae nochuno apisa mar duolno mondo yuatol ne jakom bod mochung' ne yiere Jubilee mano ler ni gisechwalo listi manyien mar jodito mag Jubilee mayango ni Kioni e jagoro maduong'. Bang'e to duolno nopodho Eric Ofiro. Kane giloso bang' yudo puoth kowuok kuom IEBC, jochungo nopuoyo chenro no ka gisingo matayo campaigns mokwe. Watim campaign kata siasa man gi kwe, kamoro moro biro migi nyawadu, obed material kata bana kata poster to kata mana gi dhano, wami jogi duto te respect. Wadwa no bed gi mara achiel mondo wabed motegno to samo ok mwa campaign wakoka. Gima nyalo kwayo joma chungo te ni waketru kwe nyaka watiek gima watimono. Ng'ama dhi loyo kata ng'ama dhi yombo Nyasaye mong'eyo. To koloya tabro yieno loya, to bende ka locho to nyaka uyiena locho. Nende wadhi maber kendo ging'iyo karatase wa maber, gik moko duto dhi maber e sama nok. Kinde no ne gikwayo jochung' wetegi mondo kik ti arietha gi rowere ma gikone to ibiro jwang' ka siasa orumo. Kora kwayo kin youth ka ja ng'ato ori ni kel lweny ka moro kod ng'at machielo, wachne ni ng'ama idwaga ni wadhi kel go lweny no dhi ire mondo un wegi ugore kiun kikiti kodi. IEBC be wakwayo ni mondo gitimane nikech ma kore machalo kaka litmus test mipimo gi godo ni to 2027 dhi chalo nade. Koro wakwayo ni IEBC be gitim mana kaka jopiny dwaro no, gamo yieri ema mondo land. Kar chung' od bura ma ogunjo yoyo jochung' 14 ka mago manopodhi kawuono oting'o Benson Obol mar UGM, Eric Ofiro mar Jubilee, Vincent Olengo mar Kenya Moja Movement, Frederick Ochiel mar UDM, Oliver Choka mar National Liberal Party. Kata kamano, jachung' machielo Wycliffe Wendo koro biro rito nyaka odiochieng' makiny mar ng'eyo chal mar chung' mare bang' nyinge yudre listino kaka jachung' machielo mar Jubilee. Chenro no kiny ne rum kiny ka jochung' ochiko kiny ne chop mondo puodhi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jakuny mula moro ma jahigni 35 nyowito ngimane kar kunyo mula makanga e sub-county Marongo. Jalup ruoth mar sub-location ma West Kanyamamba, George Ochieng, wacho ni jakuny mulano manyinge Paul Odhiambo nyokier katemo rwako mota e bugo mar kunyo mula. Jalup ruoth no kwayo jokuny mula mondo bed motang' e kinde ma gikunyo mula mondo giduok piny masira ma otimore kuondego. One of my resident okier e bugo kano choro mota piny. Koro kabiro e ground ta confirm ni okier adieri. Koro ji otemo matek mogole pi. Kosegole kogole oko to ne en gi pulse matin, oyweyo matin. To bang'e dakika moko to pulse nolal. Kaeto bedo confirm dead. Okenge mwaketo moneno ni masiche machalo kama ok timre. Wasabedo kowuoyo gi ji on the ground mondo sama gidhi e bugo girwak boots, girwak protective gears manyalo geng'o ne kata wigi, to gisabedo ka gitimo mano. Koro samo accident en accident, kano tero mota piny to nokier motimo ang'owa ma onyumore bugo. Koro akwayo jo area mar West Kanyamamba, mae giri mar yuto ma gimenyogo, takwa ni saa sama gitimo tich machalo kama kaka sani saa koth ni, gikaw serious precautions mondo wageng' masiche machalo kama kik chak timre. Familia mar dichuo moro e kaunti ma Kirinyaga ochuno mondo iko kond rabolo bang' anyuola mar jaode tamore ni ok onyal iko ringre mar min ode no nikech pok ne otieko chike mag nyombo. Jafwambo mar Walter Nyambaga lero no wachne. Dake piny Aminga no mine magugu kod manyenye. E kaunti ma Kirinyaga,
familia moro miyo dhoganda omoko bang' ng'ado mar iko kod rabolo e kar iko chi wuodgi manyocho wito ngimane e masira mar apaya. Tumehudhuria wengi sana, hata kutoka Nyeri, hapa Kiaga pia, na wengine wageni wetu kutoka Mwea, na tulikuja kuzika mke wa brother yangu ama ndugu yangu yule mkubwa, lakini kukatokea jambo lisilo la kawaida, tukakuta court order na tukasimamizwa, tukaambiwa hiyo mazizi yairishwe. Osiepe kod familia ochope kar kano ringre ma Kibugi mar kawo ringre, kata kamano ne omoski kod barua mowuok e doho mane okaw kod nyamin mosenindo machungo iko mar Beatrice Nyambura ka idwaro mondo gikwong gichul gik mochuno mag nyombo. Wakatuita, wakatuonyesha barua, tukasoma, tukaona ni kweli ni huyo Joyce anapinga mambo na sistake kuzikwa na mwenye alikuwa amemuoa ama mwenye walikuwa wanakaa na yeye kama bibi na mbona wakati ule. Wach mapek moyange kod familia en ni Nyambura ne owere kod chwore kapok ne tho juke e yor masira, kendo ni chike makeny ne nyaka tieki. Tumefika, mambo yote tumefanya kama venye inafaa kufanywa, tumehumbiliwa, tumefanya yote, tumekula mpaka mukimo na musere na unji wa mgagatio. Hiyo yote inakuanga hapa Kirinyaga. Hiyo tumekunywa na tumekula. So ile tunangoja ni wachungaji kidogo dakika 2 wajitayarishe ili wakuje sasa waweke ile tunaita muramba hapa, wawekele pale wazike. Leo hii tukiwa Kifugi Funeral Home tukaweza kuletewa court order ambayo ilisimamisha mazishi haya mpaka siku ya Jumatatu ambapo tutaweza kukutana pale Baricho Haru Court ili tukaweza kutafuta njia ya kile ambacho kimezuilia, na tukipata mwelekeo wa koti tutaweza kutangaza siku ya mazishi. Dongo obedo kod romo mapiyo kendo ng'ado wach mondo ikio kod rabolo kalure kod chike mag oganda dagi kuyo ni bur kose kuny to nyaka ikie gimoro. Shimo iachwe pale, wakati tutakaoruhusiwa na koti kupumzisha mama yetu pale, ndio sasa wakati tutafikiria ama ni hapo ama tutaweza kuchimba shimo lingine. Jodongo go wacho ni chik gi ong'eyo ni ka koket gimoro e bur mose kuny nyalo chieno familia no. Kulingana na desturi zetu, maana ukichimba shimo la msimba la maiti huwezi kulizika na kufunika tu vile. Tutaweza kukata mgomba wa ndizi ambao tutaweza kuweka pale tukaweze kuzika kulingana na taratibu ambazo tunazo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bas, wadhi yumro machuoko do bang daka matino mikikidhi mabora ahinya. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Namora inya Sanju, kalure kaka ini wuoyo kanyo. Ino kinyal ng'eyo kaka nawinjo maber e chunya. Ana hero mana niti kende. Dihere ahinya to anaparo ni en okoyie kodi kata matin. Ang'o? Anatimo ang'o? Nyeri mane wane college nin gi nyeri mang'eny ahinya. Baba ni koseketho wach, eko biro wuok e stage kanyo. Ka ok en London, ka en India, anyuola kamoro achiel gosiepewa, te nitie kae kawuono. Gin gibiro wacho ang'o? Nitie nyasi ni?
Wena dia mos niti monda neni ka uno Sanju en nga. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Odonjano weche mag tuke ni tim mar volleyball mar Kenya mar mine manigi ng'ol mar winjo ikore ne tuke mag volleyball ma piny ngima e piny mar Japan. Kenya dhi e tugo kuom thuolo mokwongo kendo migi thuolo ma achiel kachiel. Kenya ni e group mar A kanyakla kod timbe kaka Italy, USA kod Japan. From last year, we've been preparing and we've been training. We aim to bring home a medal. The training has been good. We are just aiming for gold so that we can make our Kenya proud. It is our first time to participate in Deaf Olympic. So the training has been amazing and everything is good. The team is good, the improvement is there. We are only pushing. The coach is working and giving a lot of training so that they can improve in their skills and their technical skills in the field, in spiking, in jumping, in receiving, defense, and different positions. So we are really amazed because the improvement is there. I know there is a history in the pool that we are in. We are with Italy, Japan, USA. I know those are the powerhouses in volleyball, but we are up to the task and we promise that when we are going there, we are going not as underdogs, but to bring back a medal. Team mar Cape Verde dwaro mana loch achiel kende mondo giyud thuolo mar dhi e tuke mag World Cup ma higa manyien e piny mar Amerika gi Canada. Cape Verde odong' mana gi tuke ariyo, achiel migoyo pachoka kod machielo magigoyo kawendo. Cape Verde dhi bedo piny mar ariyo ng'ado tiko mar World Cup tok Iceland, to mano dhi nyalore mana kapo ni giloyo tugo achiel e kind ariyo modong'. Kamalore chenro maro mar ang'ich welo wabro kendo sa adek Dr. Uma Oluga jagoro mongirore migao mar thieth mondo penjo duto mun godo mek sha wantiere kaka Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere sa adek.